Parties aware. I remember during the last meeting, minutes are available. We informed the team, or rather the teams, that what we had agreed on was what we had indicated in the plea agreement. Okinde mayalo ne achijego kotelnegi kod okil kamaloka Kioko Kilukumi okoni katiba oyiene mana DPP kende mar wito oko bura ka oluwo ni nyiso EACC wach ma kamano en mana kaluwore kod luoro ma omigi ma ok en gima ochuno. Your Honor, we urge you to find and hold that EACC has no role to play whatsoever in this plea agreement. E seche gogo bende ma jal moro nochopo e nyim doho kama bende nodwaro mondo mi kik kata kik chung chenro mar wito oko bura ma kamano mar mibadhi ma bende omako mane gavana machon mar kaunti ma Migori, Okoth Obado, kod ji mamoko magin achije e bura ma kamano. This time I, we I will. don't want people who are imposed. This guy heard about it from some naughty politician. There's In fact, nothing from wrong some with black that. man. They are crucifying me for nothing. And Minutes, this guy, minute, this Mr. fake guy has come here. Mr. Obado, minute. Your Honor, this one, I also have my right. Yes. This fake guy can't come here to start tarnishing my name, knowing very well that they crucified me for something that I should not have been charged for. Very well, Mr. He is a guy I've never seen in Migori. He Thank you. protects. Where Thank do you come from? Mr. Obado, have your seat. Have your seat. Have your seat. Remind me your name. My name is Jeffrey Nyango. What is your point? My point is, In one sentence. my mine is easy. I don't file an application, an objection based on all the evidence everybody has spoken. Or you want to file an objection? Yeah, based on the Very well. Thank you. Thank That's you. what I want to do. Thank you. Based Thank on you. quantum entanglement Thank you. physics. Obiro kelo mathoth kotenore kod wach makamano e weche manyien mabiro nyime. Riwruog kuonde yudo thieth mag ji giwegi mayudore e bombe kod e kor gwenge mong'ere kaka Rufa okone jatend piny Kenya William Ruto mondo mi koyie to orangie manyien okumba mar thieth mar SHA kaluwore kod moko kuom midhiero ma jotuo pod kaloe e kinde ma gidwaro yudo thieth. Rufa kokalo kuom jotelo mage thuolo machuok mokalo kane twak kod ute fwambo buore Nairobi kaendi okoni moko kuom midhierogo ma bende otimo koda ka weche mag chudo gin mago ma nyaka koro jatend piny Kenya ne ni otieko kaluwore kod ywak ma pod wuok kuom jopiny. E seche gogo bende Rufa koro koni nyaka chul sirikal chul gope ma pod ibandho gi kuom ndalo 14 mabiro ma gikoni ka ok otimore kamano to maendi kidek kelo rochruok e weche mag thieth e pacho kaendi ma nyaka sani jotuo mathoth pod manyo chenro mopogore opogore mag thieth e kuonde yudo thieth kata odoko ni nyaka sani okumbano mar SHA pod nikod ng'ikruok ma ka gi kacha. Riwruok makelo kanyakla moko kuom wakeni e chuny boma ma Nairobi kaendi koro okwedo malich mokalo weche mag rochruok mag arita e chuny boma ma Nairobi ma nyaka sani medo kelo ng'ur mapek kowuok kuom jodak e boma ma Nairobi. Riwruogno ma bende otisi ni Nairobi Cosmopolitan Women Group wacho ni sirikal nyaka koro riwre mar neno ni orakore kod kweth jonjore ma gin rowere matindo tindo ma sani koro mayo ji e chuny boma ma Nairobi odiechieng' alanga ka gikoni ma en tim ma nyaka koro rum. Kane giloso buore Nairobi kaendi, giwacho ni mondo mi oganda ma gin jodak e kaunti ma Nairobi odak kod kwe, piny owacho nyaka koro ne ni oriwre mar neno ni gitieko midhiero ma kamaendi. Tumekuja kwa huzuni kusema ya kwamba iko insecurity. Insecurity in Nairobi is just wanting. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight, mchana peupe. Lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada, wakishika hawa wakipeleka ndani, tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea na unasema polisi ndio mbaya. Polisi ni mama, polisi ni watoto wetu. Street families zimejaa town, wamejaa na hao ndio wale watoto wamezaliwa hapo, wamekuwa wajasoma, wajenda pale pengine, pia ndio wanachangia katika nini, katika mambo ya wizi katika town. So pia ajue vile street families watakuwa sorted, wachanga wachukuliwa wapelekwe children's home, mama wajue vile watafanya. Magi moko kuom jodak ma e kaunti ma Nairobi ma bende osekalo e midhiero mapek e lwet jonjorego bang' ka nyocha ne omonjgi e chuny boma ma Nairobi. Last week Thursday wakaanza kuzua vurugu, mi nikaona wananiharibia kazi yangu, nikaenda kuwazuia, wakaamua kunivamia, wakanipiga mpaka mkono, nikaibiwa na simu. Ako na visu, utafanya aje? Unaporwa pesa yako na simu. Street children so walikuwa maokora, so akanisimamisha, aniambia, "Hey, rada youth, hiyo nini umebeba hapo?" Wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa mmoja akasikia simu, nikaona hapa mambo itaharibika. Like huo jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu, huyu mwingine akaanza kumwambia, "Ama tumpake mafi." Weche gi medo chopo ni kamoro moro mintie nyakoro mga jwang' mana kokalo e nyakalondo mar miero maramogi wadhi nyime bang' nyiriri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Nyasi mar apara mar jopuonjre 21 mane owito ngimagi e masira makoch mar mach ma bende nolal kod ngima jopuonjrego e skul ma Hillside Endarasha dhi nyime gi thuolo masani ka moro e kar romo moro mayudore e bomano ma Nyeri gi thuolo masani mano e kanisa mar Jokopere mayudore e bomano ma Nyeri. Inyalo paro ni tarik maket kod maendi kata dwe maket kod maendi higa mokalo nyithindo ma gin jopuonjre ma kwan gi romo 21 ne owito ngimagi e masira ma kamano. Kanyaka sani moko kuom jonyuolgi pod manyo ratiro kaluwore kod lal mane giyudo mag nyithindgi. Magi ma en nyasi mabiro mana higa achiel nyaka ne masira ma kamano timre, kama bende sirikal ne osingo mar neno ni gikelo lokruok e weche mag arita e kuonde mag somo e pacho kaendi, chutho to e sikunde ma nyithindo somo to nindo e sikunde maket kod mago. Komachielo en duol ma tayo chenro mag yiero e pacho kaendi IEBC kotelne kod jakom margi Erastus Ethekon oluongo romo ma bende okelo kanyakla jokanyo ma nitiere sekta mar arita e kaunti ma Mombasa kaka achiel kuom yorego mag tego weche mag arita motelo ne yiero maduong' mabiro mag 2027. Kanoloso e romo ma kamano, achiel kuom jokanyo mag duolno mar IEBC ma bende en jalup commission mar IEBC Fahima Arafat Abdalla owacho ni dwaro nitiere mar mondo mi duol mar IEBC oti machiegni kod tend arita kokoni weche mag arita bende gin mago ma jakelo ga ng'ikruok e kinde yiero e pacho kaendi motelo kata e kinde koda ka tok yiero ma nyaka jogo man kod lony e weche mag arita bed e mesa mar twak mar neno ni ikruok ne yiero maduong' mabiro mag 2027 obi ota e lwasi makare. Inyalo paro ni magi timore e kinde ma bende duolno mar IEBC ochano mar biro bago yiero mopogore opogore ma adundo dwe mar 11 higani tarik 27, mano yiero moting'o koda ka mago mag kuonde chung' od buche wards kaachiel koda mano mar kom mar senate e gwenge ma Baringo. Ka wadhi nyime kod weche wa manyien gi lak sechegi en ni tend jobodaboda manyien e North Kamagambo Ward koro kwayo josiasa ma kuno mondo mi owere kod tim mar donjore gi tije jokanyo mag riwruogno. Jakom manyien mar riwruogno Elvis Ongoro wacho ni gidwaro neno ni jobodaboda otiyo matek mar chopo dwachgi kokalo kuom yuto margi e tijgino mar bodaboda, kata odoko ni kuom kinde mathoth jobodaboda osebedga ka itudo kod weche mag tulo kaluwore kod chung' ma gin godo e weche mag siasa. Agoyo erokamano ne jo North Kamagambo mowuok oko mondo oyiera kaka president ma North. Kendo ago ne ji erokamano duto maduong' moloyo ni weche mag kampen oserumo, koro odong' weche mag tich. Ago erokamano ahinya ne jowa mochung' koda motegno e ng'wejni. Ng'wejni ne ok yom to notek. Erokamano ahinya maduong'. Ma en wach mabende nosir kod Jack Charles ma en jakanyo mar riwruogno ma bende nokwayo jobodaboda wetene ma noyier kaka jotelo mondo mi one ni gikonyore kendo gitiyo twech achiel mar ting'o malo riwruogno ma North Kamagambo Ward e sub county ma Rongo. Orachni, oberni, to en e jatelo gi sani. Siasa oserumo. Ma girwa kaka mar jo bodaboda umbrella. Kik jasiasa moro donje gi intention mar kethe kata mar pogo jogi. Nikech kama pogruok nitiere kata kama dondruok nitiere, dongruok bede matin. Koro nyaka sani en wamiye thuolo mar tiyo. Kamoro amora modwa ni wanyon, to wanyono kode. Ng'ama ywayo tiende oko no, mano iluongo ni ng'ama pingo dongruok. Nyakuro mag Ojwang' gi kanyo bende machopo e giko mar miyi wech manyien e yono madimba kata kamano katieko magi thund wechego kaketogi e yo machuok. Ywaruok mapek omuoch e kind apis jamind buche kod duol makedo kod mibadhi e pacho kaendi EACC e wi buch mibadhi momako gavana machon mar kaunti ma Migori Okoth Obado kod achije mamoko e bura ma kamano. Riwruog kuonde yudo thieth mag ji giwegi mano rufa koro koni jatend piny Kenya William Ruto mondo mi orangie manyien okumba mar thieth mar SHA kaluwore kod pek ma pod jotuo neno e kinde ma giyudo thieth. Kod mana kaka iwinjo kowuok e gwenge mag Rongo en ni tend jo bodaboda North Kamagambo Ward koro kwayo josiasa makuno mondo mi owere kod tim mar donjore kod tije jokanyo maggi mar neno ni gichopo dwachgi kokalo e tijno mar bodaboda. Erokamano kuom bedo koda kochakore saa 12 kogwen nyaka sani saa 7:15 koromo saa 8:09 weche manyien e yo machuok saa 10 kaka pile weche manyien e yono madimba. Oriti masani ka Nyasaye oyie warad kiny kogwen. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Osiepo miti chini yako yuki Osiepo dede boni majaseme Osiep Chris jakwasi nyauchi Osiep mohaja lego randako Osiepo mondi joni majasiaya Vinie Kampala City Vinie Kampala City Oh! Professor Julius Huyu Kapas. Vinie chalego jasiaya Osiepo miti chini yako yuki Osiepo dede boni majaseme Osiep Chris jakwasi nyauchi Osiep moha chalego ratako Osiepo mondi joni majasiaya Vinie Kampala City Vinie Kampala City Sante Mi Cristo Jaero Magoyo thum Uganda Kampala Nurwaka kiera kabiolo siepi Wabudho gi nyasi pongezi kwako Wapuoyi kiera gi wino siepa Udonjo dala ng'alego usonga Nichopo dala gi moha chaleko Nichopo dala ngafunde mosiepi Nayudo masira nyumbani kwetu Osiepo dede nyauchi mosiepi Osiepo mondi Isaya mosiepi Loiters Group Kampala Uganda Tickles giggles eh. Joshua mtoto wa London, William Ochienge, Wagoyo thum Uganda Kampala, Turwaka kiera Gabiolo osiepi, Wabudho gi nyasi pongezi kwako, Wapuoyi kiera gi wino osiepa, Udonjo dala Alego Usonga, Nachopo dala gi moha Jaleko, Ichopo dala Gafune mosiepi, Nayudo masira nyumbani kwetu. Osiepo dede nyauchi mosiepi, Osiepo mondi Isaya mosiepi, Loiters Group Kampala Uganda, Eagles Eagles. Papa Samobudo, Osiepu na ya bana Likoko, Jeremia Ogoda, Papa Juma, Dr. Ochoro, Dr. Sudi, Dr. Chate, vijana mpe wazee njia wapite. Cha Mombasa Maxwell, William Amole, secrétaire général. Waka waka. Rafiki ya William Wacha, Profesa Zili, Wagoyo thum Uganda Kampala, Turwaka kiera Gabiolo osiepi, Wabudho gi nyasi pongezi kwako, Wapuoyi kiera gi wino osiepa, Udonjo dala Alego Usonga, Ichopo dala gi moha Jaleko, Ichopo dala Gafune mosiepi, Nayudo masira nyumbani kwetu. Osiepo dede nyauchi mosiepi, Osiepo mondi Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Chon wer kod Emma Jalamo kaka sikiza tun mari di star 860 star 416 hash. Amanyana ni natimane kiwelaba. Awero maero berama kaeligo. Awero maero. Amanyana ni natimane kiwelaba. Awero maero berama kaeligo. Awero maero berama. Asumo maero kwerona kasangiro. Mondo hera machon wer kod Emma Jalamo kaka sikiza tun mari di star 860 star 416 hash. Bengi mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa kamoro amora ma intie e yo mayot nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intieno mana kod Cooperative Bank. Oyude mana aching' nono maonge chudo moro amora. Inyalo yude e bengi mari mar Cooperative man machiegni kodi kata ore achiel kachiel nyaka e akaont mari. Kuom mathoth, chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ. Ang'isi anena kaka inyalo oro pesa ka in oko mar piny Kenya ne wede osiepe ka gin e Kenya ka mana kod Cooperative Bank. Eish, nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndiyo kungoja wiki mbili. We, mimi ni government lakini kimeniramba. We I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi, yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi iko sorted. Ah, yawa lewni gi dakane ka nyilni kaka dwaro. An aol gi sabunde mag luoko masani gi. Oseketa luoko didek te to pod odagi nyilni maler. Weri kod sabunde masani gi mami. Ti kod Msafi detergent ema golo law maler kabisa. To tik mamit mang'we kaka mar lavender ni bisewinjo, ng'we ane iwinji. Awinjo kong'we ng'ar mamit yawa. Kendo tikne mamit no budho e law. Lakini wapenjie. Penja. Be obiro nyalo golo chilo modagi wuok e law gi? Owada ing'e ni jaduong' na yuothe golo luya mathoth nikech kit tije. Msafi golo mago te kendo yom malich e lweti seche mitiyo kode. To bende beche ogonyore ndi, ibiro yudo ka ofuki ok hinyre kitiyo kod Msafi. Haya, kare beche bende ogonyore. Adhi e duka sani. Adhi nyiewo Msafi. Yud ber mathoth kitiyo kod Msafi detergent. Ogolo chilo ma omoko e law, oweyo law ka nyilni, kendo bende oyom e lwedo kitiyo kode. Oyudore e tik mamit mopogore opogore kaka mag lavender e dukni kanyakla kod supermarkets e nengo mogonyore. Kendo e rapim mopogore opogore kaka 20 grams, 100 grams, 500 grams kod 1 kg. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo, Radio Ramogi. Kamano nyakwara Mogajwang' maendi en Radio Ramogi kar chuny jaluo nyakalondo motelo e piny luo mamiyi kanyo puonj makare twak madongo oganda ngolo gi mor kar chunyi kaendi emosebedo kar duoko mari kuom higni mathoth mosekalo. Erokamano ahinya kuom yiero Radio Ramogi kar chuny jaluo. En Friday tarik en 5 dwe mar 9 higa 2025. Ageno ni ichako weekend ni e yo maber mokalo nyakwara Mogajwang'. Thuolo motelo kanyo ne in kod nya Joseph Otieno Duke kelo ni kanyo chenro mar wang'o nyango. En thuolo machielo madwa ni mondo arwak e chenro mar Donse Donse Friday edition. Kawuono wadhi bedo ka indiko DJ Vic ka niluonga ni Lydia Koth nyar Alego Gang'o. Omiyo kamoro amora ma intie arwaki gi mor mathoth ni machiegni mondo wabudh kanyakla. To mokwongo en weekend kendo wuodhe bedo mang'eny. Samoro idwaro yo mayot kata ja taxi manyalo kowi bayo kamoro. Idwaro ng'ama inyalo oro kamoro. Onyalo bedo ja taxi kata mana ja bodaboda. Tipenjori ni yawa, ng'ama kama yudo nade? Kik iluor, sani dwoko yudore kokalo e Wigo. Wigo en online platform inyalo request godo taxi kata mana bodaboda mari kendo giyudore kuonde duto te, ok ni e boma kende, kata mana e dala kuchocho inyalo yudo app mar Wigo, obed mar taxi kata mana ndiga, kata mana bodaboda nyakwar Mgajwang'. Inyalo download Wigo app kokalo e Google Play Store kata e App Store, indiko ni Wigo. In kaka jawuoth idhi download mondik kanyo ni Wigo Rider. In idhi download mondik ni Wigo Rider. Derepe gi opuodhi kendo gin motivated nikech ichulo gi atamalo 90 mar pesa ma gitiyo ne nyakwar Mgajwang'. Yo machielo minyalo ndikori godo en kioro ote machuok ni Wigo e 20425. Chukua ride yenye nakujali, a ride you can trust. We go, let's go. Machako nwa chenro ni ndi nyakwar Mogajwang' iluongo kaendi ni Boss Wuod Nyasembo kawero kaendi shida. Biro ni achiel kachiel e yo machalo kamaendi machiegni nyakwar Ramogi. Boss Wuod Nyasembo nyakwar Dayo. Cornelia Lendo. Engineer Wuod Phoebe nyakwar Ojunju. Chuor Nikita Love, First Lady. Nikita's Kitchen. Ikiwa studio. Kata nyonong'ono unyasemo Sami Ogalo wuod Bondo. Kata nyonong'ono nyathi karo jararianani Dota nyako kwanyo Mama Steph, Lorin. An kata wera wera to litna jarariana Taina Sawange Jakambare Mosna Kawili Mike Imangongo. An kata wera wera to litna Jabantoni Tubeless Sound pokea salamu. Dadi Dadiola Kibuye Hall. Dire mana jakongolo nyathi karo jarariana Brother Victor Ochiel Jakaditu aoro ni mos. Kinde mana jakongolo unyasemo Anubunde machakongono Anubunde machakongono Anajawa e machakongono Anajawa e machakongono Pinyana goyo chimielo Pinyana goyo chimielo Chakadenge punya ngolo unalego Chakadenge punya ngolo unalego Origa nyakwara Yodo wuod Orongo. An lewni nagomba gomba Mato lewni nagomba gomba An wuoche na winja winja An wuoche na winja winja Kar nindo nagomba gomba Kar nindo nagomba gomba Nyathi gi karo nyawe Ani wuonya sembo chako manyo Ani wuonya sembo tugo en Ex Japan Lugadongo. Mosna Feni Wago. Masio Kuto, Mosna Collins Jaringa. Lydia Nyalego Gang Mngao, Mosna Kasukura Fire. Omena Sada Marewa, Ajombuta. Shida manene bato akale chunya Solomon Atito Kafaya. Shida mayudeto akale chunya Anitabu makale banyo akale chunya Jaranyerami Selim Nyarawendo, aoro ni mos jabergi. Anitabu makale banyo akale chunya Usiepewe hata mama Usiepewe hata mama Yo tumbe muda ta yora yora Yo tumbe kwenda ta mama Talento mia na los kongi mana Talento mia na los kongi mana Talento mia na morgo gananu Madopok na no namna gikwere gimiela Kanga to loso gire ukwedena Kanga to chako mare ukwedena Nyathi karo nyawe Eni wunya semo chako manyo Lizo Dada, Mosna Javan Tolo Makonano. Nyathi mo wenda Nyathi mo kitao Nyathi mo wenda Ani nyathi mo pokna Nathaniel Japen Laura, Mosna Nyakubura Watoni. Kaachiel gi Chloe, Sizex Lounge. Wabudho mos, wan gi Felix Wonyaboro, Timoso na Eva Enda. Shida manene bato akane chunya. Shida mayude thum akane chunya. Jack Juma Jalego mosna ya muyur mon. An tabu makale manyo akane chunya. Jarani. An tabu makale manyo akane chunya. Maxine Jakochola mosna Philomena. Osiepe ringa tamoma. Osiepe weya tayora. Charles Wurgem, Undugu Society, Bosna, Ellen Manager. Anangadongono, kunyazebo. Anangadongono, nyapingi karo. Kata wera wera tolitna. Kata wera wera tolitna. Ire manaja kongono, nyapingi karo. Shime manaja kongono, kunyazebo. Anubunde macha kongono. Matobunde machakono, anajawa e machakono, anongengo e machakono, anongengo e machakono, piana goyo chimia, piana goyo chimia, chakadenge punyangolo, unalego. Chakadenge punyangolo, unalego. Chakadenge punyangolo, unalego. Anele unina gomba gomba. Anananga na winya winya. Kata woche na winya winya. Kata woche na gomba gomba. Karne no na iwaga iwaga. Karne no na seta seta. Karne no na kwecha kwecha. Nyapingi karo uchamoe. Eni unya semo no komanyomo. Eni unya semo manako. Enka nyathi konyuol odongo okwongo mol olak odiedo asto puonjre wuoyo sama lekege ti mano ngima dhano kamano. Barikiwa Studio kod Phoebe Jonerio. Victor Abuya wuod Homa Bay, mosna Golo mwana wa Msamea. Anko Sam Sonko wuod Asembo, mosna Zwena Nyabisho. Maskini bendigi yakine, maskini bendigi yakine, naonge nyalo bendigi yakine, naonge nyalo bendigi yakine. Nikech ngima dhano Nyasaye mapango, to ngima wa ni Nyasaye mapango. Diere moko naonge nyalo, kinde moko naonge nanga, jopiny nonyiera, naonge wuoche, jopiny nonyiera, naonge wuoche, jopiny nonyiera, ne naonge kar nindo, jopiny nokweda, ne naonge kar nindo, matin jopiny nokweda, maskini be nigi hakine, maonge nyalo be nigi hakine. To piny ka to kiricha wadu. Nyasaye mong'eyo ngima. Mano iluongo ni Boss wuod Nyasembo nyakwara Mugajwang' kawero kanyo iluongo ni Shida Manene Ngoma biro ni achiel kachiel kokalo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo dakika gin 39 osekalo kaendi tok saa 7 mar odiochieng'. Chenro en Donse Donse Friday Edition kokalo e nyakalondo namba 1 Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kaka nanyisi mani kodi e studio en an Lydia Koth, ok an kenda kaendi, an kaendi gi Chairman mar welo Olido, yani super super. In ga chairman ma chairman kose self proclaimed? No, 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 no. In chairman ma Chairman ma chairman. Kendo an awacho ga pile Wach kata chairman. VOJ nopenja maduoki gokinyi Iwacho ga nang'o ni chairman? kama Papa Vic nitie Nairobi kae, so long as ni antie Nairobi kae, uwinja Wawinji. nyiri ok nyal koso kar nindo. Antie gi 6 bedroom house Karen Nyiri kae. nindo gi nyingi. Nyiri nindo gi nyinga. Be ok aselando. Ero. Flo I wish pod nichamo buffet kara kae to pok awacho. Helen Miduda be nicho wacho ni kobiro Kenya en be ayudne kar Kar ayula nindo. kidogo pok awacho ne ng'ato. Ging'eny Esiuru be nyocha koa ka pok awacho ne ng'ato, but anyway. Be ing'e ni gigo nyalo miyo nyako dichuo moro we nyako koparo ni gin adier? Ah? Be ing'e ka chuo dondore? Tapenji. Gima samoro iwacho awacha kimilorino. Tapenji. Ing'e ni nyalo ketho ne ng'ato market. Tapenji Olido. Chuo ne ogona makofi nikech ok aweyo Ikonyogi. ok aweyo nyidens obedo stranded Nairobi kae. Tinde iwinjo ni oh, sijui ni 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 nyako moro olal, sijui oyude kolute e aora kucho cho. Koro kama Papa Vic nitie, Ino I make sure ni security is tight. Omiyo mameno onego kata Olido migi pay bill gigorna gimoro nikech ang'ama serious. Ikonyo wanadadagi. Papa erokamano machiegni. Na kabisa. Weekend dhi kodi nade kose pok ichake ayanga papa? Weekend dhi koda maber Olido. Weekend dhi koda maber kabisa en mana ni ng'ato nong'isa nang'isi kamae. Nowacho ni an ma kawuono achak gi wachni ma iluongo ni Papa Vic Wisdom. Awachi Olido. Wach papa. Nyidens, winjauru maber. Wawinji jatelo. Kidwaro ni boyfriend ni okonyi luoko sende. Ing'ise ni idhi luok sende to ok owacho ni a mimi nimechoka, si hiyo ni kazi yako. Kwaye simu idhigo e jikon. Obo biro konyi gi thuon. Ng'ise ni babe nisaidie simu yako nipige simu alafu idhi ka gima idhigo e jikon kama. Yango ina network. Mano mondi oba ibiro konyi luoko sende. Erokamano papa. Adwa ni waida ne ote kasto ichwadwa ngoma. Kabisa. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma nigo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step one, she got a pochi la biashara. Pesa personal na ya biashara kando kando. Step two, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Barikiwa Studio. Buruge nyama nyaugunya. Ane buruge nyama nyaugunya ne. Ah, nyathigi wini na nyuolo ranade. Yae nyathigi wini na nyuolo ranade. Ina manyo doko kitambo nyayala. Dokala manyo doko kitambo nyayala. Ina pomo donye wiya ketho na wiya. Gino donyere moringo giremba. Gino donyere moringo giremba. Imanyo wendo nyathi maber jaber nyamigori. Mami wero wendo nyathi maber jaber nyamigori. Mami wero wendo nyathi maber jaber nyamigori. Mami wero wendo nyathi maber jaber nyamigori. Milano mama kamara sipogota mungega kora. Jaber mama kamara sipogota mungega kora. Kawoni wero mama kamara sipogota mungega kora. Dumilongo mama kamara sipogota mungega kora. Kawoni wero mama kamara sipogota mungega kora. Maua maoda dulina nitulombo wanga. Maua maoda dulina nitulombo wanga. Omare mamaro tomonyo sate tulombo wena. Omare mamaro tomonyo sate tomoro jodala. Jaber mama kamara sipota mungenga kora. Ilando mama kamara sipota mungenga koma. Lion penjo mama kamara sipota mungenga kora. Ugina penjo mama kamara sipota mungenga kora. Ugina penjo mama kamara sipota mungenga kora. Yajimo penjo mama kamara sipota mungenga kora. Ini nyamiguri mami yongi mana mam. Uko dokta. Lalo lalo nyamiguri tambio erana. Jaber nyamiguri mami yongi mana. Wapike vutimba ya tera nyapigire mama miyongi mana. Tera nyapigire mama miyongi mana. Ine nyagi isa isa wache. Yae. Mama nyagiri kiri kichogo. Jamero kikisumu tambio ngimana. Devuguyo. Nano nyaki kevo kevo gaga. Udala. Nyiziga nyasa tambio ngimana. Depiga nyasa mami ngimana. Pigi sustafu mami ngimana. E Polo John. Ukikisumu tambio ngimana. Ukikisumu tambio ngimana mama. Usuje ya boda. Ukikisumu tambio ngimana. Nyajongo de malo malo yora poi. Yakamukundo nyajongo de malo malo yora poi. Mama jaberi ngiri nyajongo de malo malo yora poi. Toti jaberi ngiri nyajongo de malo malo yora poi. Kawoni vero nyajongo de malo malo yora poi. Yakalo ogina penjo nyajongo de malo malo yora poi. Dion penjo nyajongo de malo malo yora poi. Dion penjo nyajongo de malo malo yora poi. Helen Agwanda. Yure gana nyajongo de malo malo yora poi. Yoro Christine Jongo de malo malo yoro pi Nyavere yoro diabi Jongo de malo malo yoro pi Lando yoro milo Jongo de malo malo yoro pi Alando yoro milo Jongo de malo malo yoro pi Nyavere yoro pingi Jongo de malo malo yoro pi Chigai wagi wako mana kingenda ye Karanga mabia dona na wero mahera Mabia dona na wero mahera Mabia dona wonya yala Mabia dona wonya yala oh Era kikuyo tabinyo kaluo Era kikuyo tabinyo kaluo Dilando lando kikuyo tabinyo kaluo Bibi kilinga taparo mange Era kilinga taparo mange Sami moro tabinyo kail Sami moro tabinyo kail Samora wuyo kuditilinga linga Parango koda Wuyo kuditilinga linga Parango koda Wuyo kuditilinga linga Mami parango koda Awuyo kuditilinga linga Tuti parango koda Awuyo kuditilinga linga Kare parango koda Agoni simu toki makina ngototo Agoni simu toki makina ngototo Era goro mesejo kidoki na ngochwanya Usengate moketi bisi kamoro mama Penjo kusengato kwedalo daka onge mama Yano kusengato wete buopa tokia mama Kusengato kwedalo daka Amubogana Kusengato kwedalo Amubogana Kusengato mumina bichoja Amubogana Jana mumina bichoja Kusengato kulokuba Nikoliwo nyarongo jakwaya Jabanyo na manye wendo mama Nikolina luongo wendo mama Ogwela moringo lala na manyi nade nyar maro To nangi pondo na mama To nangi pondo na nyathina o Shemeji pondo nang'o nyamama Ogweli pondo kanye nyathina o Nikola luoro piny kandiga ma Ogweli pondo kanye nyathina o Nikola luoro piny kandiga wuod Adhiambo jawer Jana mama nyo wendo mama Uriri nyocha donjo gi thuma ni Nikoli Jana mama nyo wendo mama Kabuoche nyocha nyono gi thuma ni Kolora Jana mama nyo wendo mama Silim nyarawendo imoso nakoni rambanya nyakano Nyinge nyiri to thoth taluongo nyinge ya tisiledi nyako machalo maua mopidhi e lowo manyak nyaka ninyuol na nyathi ane aparigo mama gima ruoth osechano toto otimre kaka osingi. Jose Kongolo FBI koso wino ramji Pido minilea me disco koro duanga Pido minilea me disco koro duanga Ne thum mita wero jahera na mama Ane thum mita wero jahera na toto Jaber nyire bi wa miele mama Jaber nyire bi wa miele toto Mimi amori kwena chunya mama Mimi amori kwena chunya toto Chopi nena yuoro dhiambo mama Chopi lima yuoro dhiambo shere Mimi amori kwena chunya mama Bipidho chunya weche hera o mama Bipidho chunya weche love Oh mama sheri jaber. Millicent Osamba osiepa yaye imoso na Alfred Osamba gi George Omondi Osamba. Nyathi josiaya